Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kamwacho ni ngima en mwandu. Amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono kendo waduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Tiende ni wang'iyo kaka wanyalo rito ngimawa e yore mopogore opogore. Obed lith lweteni, obed koki, obed yewi, obed fuon moro amora e dendi, nyaka wane kaka wanyalo rite e yo makare. To bende wantiere kod lakteche mantiere kod lony mar arieya kotenore kod fuon mopogore opogore mag del ma bende medo fuonwa kendo medo kolonwa iye kidienje mopogore opogore mag twak ma wabedo godo. Emomiyo odiochieng' ma kawuono bende amor mokalo ni wantiere kod laktar marwa, waluonge ga ni Awa, tiende ni nitiere kaka osebedo e chenro ni kendo ochiwo puonj e yo makende, waduoko ni erokamano. Obiro nyisowa ni nyinge ng'a, en laktar molony e weche mage, kaeto wabodonje twak achiel kachiel machiegni kata doko ni ng'eny ji to tinde oseng'e e chenro ni daktari. Erokamano Ruth. Koro an iluonga ni laktar Primus Ochieng', ana kano kar Nyamasaria, to an athiedho tuoche mag kansa gi stima miluongo ni radiotherapy to gi yedhe miluongo ni chemotherapy. Tatiyo Kenyatta Hospital to gi Private Hospital ma Nairobi kae be adhiega. Erokamano nya Dr. Chieng', amor mar bedo kodi e chenro. Isebedo kichiwo puonj mang'eny kendo waduoko erokamano makende ka okalo RAMOGI TV penj laktar. Wantiere kod kidieny mar kansa moro daktari mathoth ne pok wawuoye, wasebedo mana kwa mule kuom ranyisi mag kansa mopogore opogore ma wathoro bedo godo. Kata kamano daher mondo mwago mbaka kotenore kod kidieny no odiochieng' ma kawuono. Kansa mamako ng'ut kaachiel koda ka wich. Kapok adhi matut ahinya. Bende wantiere kod kidienje mag kansa aina gi mamako ng'ut kaachiel koda ka wich. Nitie kansa mamako ng'ut to kendo e wich, to kwawacho gi maber to gin kansa ma kar wich to gidhi e ng'ut. Tini ng'ut ema nitie nyarung'rung ma kansa go dhiye. Koro jok moko nyalo chako ni minene mokwongo inene ka nyarung'rung ma e ng'ute ne mokuot. To kansa gi ging'eny to giwuok kama tin kabisa. Nikech king'iyo kar kansa ma wadhi wuoye kawuono gi gin kansa ma kanyalo nyiso seche ma pod gimanyo nogo erokamano. Koro wawuoye kansa ma chakore kama wang' nitie ni kaduogo piny nyaka iti. Koro kanya wacho to chakore gin kansa mawuok kar kae kende. To kae kansas gi nyabedo madhi mana kar kansas 10. En kama tin kabisa to kansas bede mang'eny kabisa. To kansa gi kuwuok ga kanyo to gidhi e nyarung'rung ni. Koro thoth ji ka waneno ga samo nyabiro ni nyarung'rung ne mokuot to onge gi wach moro mbele kor dhoge kata kor lake kata kor ume kata kar voice box kama wach losoreno. Chon ok wane ka kansa gi ng'eny to tinde waneno ka kansa gi medore kabisa kabisa. Kendo chon ne gin kansa moro neno mana jok motegno, jok ma gidhi 60 kadhi malo, to tinde waneno gi kata jok ma higni 30 nyaka 50 kanyo, to kata nyithindo be nyalo yudo kansa gi. Maka wang'iyo kansa mamako wich koda ka ng'ut ok en kidieny achiel, ok gin ariyo. Ging'eny, gidhi mana par gi wiye. Tiende ni fuon mopogore opogore chakre e wich kami wacho ni nyaka ng'ut, kuonde mopogore opogore nyalo yudo kidieny mopogore mar kansa. To kendo opogni nikech nene ni ikelo gi gik mopogore opogore, to kendo kaka gibehave mopogore opogore. To kendo ni kuonde pinje mopogore opogore wayudo ka kansa nyayudo ni moro ng'eny kata mana kaka yo China kocha, moro ng'eny Afrika koni, moro ng'eny yudo ni kaka Britain kor wazungu konyo, moro be ng'eny mana wazungu kama Amerika. Koro yudo ko gipogore kabisa, to kama giaye en kama tin. Manyiso ni alwora bende nyalo chwalo kidieny moro mar kansa kuma ng'ato nitiere kotenore kod kaka ng'ato odak kod kaka ji odak e gwengego. Kwang'iyo statistics kata kwan e gwengewa mag Kenya kata e gwengewa mag Afrika, kansa mamako ng'ut kaachiel koda ka wich gichal nade, kwata tamalo gichal nade? Kwanyalo kwa statistic kwa kawo kuom 10 nyaka 20 ginyabedo ka 12, 13 kanyo. Koro gin the first 10 top cancer. Gin piny matin. To pinje maloka kocha gin malo kabisa, gin kansa mar 3-4. Nikech thoth kansa nikele gi madho ndawa to gi kong'o. Kae kata ji madho ndawa ok ji madho ahinya kaka pinje maloka kocha, nikech ni kocha piny bedo ga ma ng'ich kabisa kaka sani Afrika ka wan gi piny mang'ich ni. To ka piny ng'ich kuom ndalo mang'eny, yo ma ji yudogo liet en ndawa. Mar ariyo, kong'o kelo gi mang'eny kabisa. To koro tinde kendo waneno kansa ni kwanene jok ma tindo nikech kuom higni
ng'wen kae kadhi wachni piero adek kadhi ka nyaka 50 kaluwore gi yore ma ji osekethore kaka ji terore matinde jok ma terore gi yo dhokno be nyalo kelo kansa no. Koro e jok ma higni 30 ka nyaka higni 50 ka thothgi ikelo gi virus miluongo ni human papilloma virus ma be kelo ga tuo mar cancer cervix. Aeto kuom nyithindo kendo en virus moro miluongo ni Epstein-Barr virus, en virus machalo kaka mar homa kendo makelo. Koro inyalo yudo ni wan gi kidienje 3 mar tuo ma kansa mabire head and neck gi, to ikelo gi yo mopogore. Koro ikelo gi yo mopogore, kata thieth gi bedo mopogore, to kata response mar treatment bedo mopogore. To giming'e ni wate wawacho ni iber nikech kaka wang'i chal, kaka Nyasaye nochwe wang'i, to nikech tuoche gi mako wang', tuoche gi mako face ni, ginyalo ketho face ni, ginyalo ketho wang'i. Omiyo gin tuoche ma ka ng'ato oyudo ga to affect gi kabisa, nikech nyalo deform face, nyalo mi ilokri gimoro nono, kata ng'ama ber kong'i nyalo lokore gimoro nono. Emomiyo thothne wacho ga daktari ni dhano ber mana ka ngima. Kapo nono ni tuo moro donje kata kidieny moro mar chandruok odonje del, mar roch del kaka nolose cha, to nyalo pogore mobuogi mamaye en achiel kuom tuoche manyalo loko kaka ng'ato chal. Kabisa. Daktari pimonwa kata ni thothne ni wacho ni en kansa mar jomadongo mag wich kachiel koda ka duol, ni ne en mar jomadongo chakre higni 60 kadhi malo, ma bende leronwa kata ni kotenore kod kaka jomadongo thoro dak, iyudo ni samoro kong'o ng'eny, weche mag fuoto ndawa bende ng'eny. Sani to koro biro piny chakre higni 30 bende chako yude nyaka higni 50. Kabisa. To gine jok ma waneno gi thoth gi biro nikech wach mar kong'o matin, to kaka ji luwore gi kaka ji loso wach love tinde, yore mag terruok e yore piny masani, ji terore nikech ji tiyo gi dhok gi mondo giter luongo ni oral sex, gik ma kamago. To gi koyudo ni kelo transmission mang'eny mar virus miluongo ni human papilloma virus. To gini nochak nene kuom higni 20 mokalo, nochak nene Amerika kocha, to kata koni be osechak nene, kendo oyudo ka jogi tinde ng'eny. Wano ka kansa ni tinde ng'eny kata kae, ma dwa ingo kata mana kansa mar jomadongo. Jomadongo ok ng'eny kod ahinya molo to jomatindo. Kotenore kod yore ma jomatindo tinde dwa dak godo. Kabisa. Apani ma en twak ma nyaka wabed godo odiochieng' machielo, kotenore kod yore mag terruok ma tinde jomatindo donje, makelo negi tuoche mopogore opogore. Ka wang'iyo picha ni daktari, waneno kata kiketonwa namba 1, yore mag inyalo dhi nyime. Koro machiel kabisa moseng'ega en madho ndawa, to kata mana gi ywayo tobacco, kaka chon ji ne ywaye gi pipe cha, to gi kong'o. Magi ariyo gima kabisa ong'enye kabisa. Aeto kendo ng'eny kuom jok motegno, jok ma higni 60, 50 kadhi. Kendo wayudo ka tuo ni joma chuo ema ng'eny kode molo joma mine. Aeto kaka kine loka kochicha, jok ma nyayude be ka gin kuonde, nikech wasungu gine pien dendgi ok nyal prevent UV light, tenis gine ler mar chieng', to mano be nyaka kelo gi kansa mang'eny e wenge gi, nikech kuro gine ngozi mar wenge gi no. Aeto gi Epstein-Barr virus mana wacho ma mano mako nyithindo, to joma ng'eny kabisa ma ikgi tindo ne 50 yude nikech virus ni, human papilloma virus. Aeto nyithindo mabet karigni 10 kadhi nyaka karigni 15 kanyo, jo form 1 form 2 kanyo be samoro bedo ga gimoro mikelo gi this virus. So virus ni onge yo minyang'e ka ng'ano ni kode, obiro mana kaka ng'ama nigi homa. Aeto gi radiation koni ok ng'eny ahinya, magi ng'eny kuonde pinje mag Ulaya kocha, magin gima kuonde magitiyo gi nuclear machines, nuclear for energy, gi mashinde makamago gi radiation. Ka radiation ok a big problem. En jok mose thiedh ka nigi kansa, kaka kuonde go nyalo bedo gi kansa, to jogo tin kabisa. Chiemo donje kuom kansa te, nitie chiemo moko ma kaka wayude kuonde mag kaka KFC, kuonde ma chiemo ichamo raka gi, miloso gi mafuta mang'eny, miloso gi processed meat go, bende nyalo kelo tuo makamago, to ok ahinya sana. Problem kabisa en mana malo ka, to kendo kar kae. Ero kamana inya jahera mar chenro mar penj laktar, wang'iyo tuo mar kansa mar ng'ut kachiel kod wich. Daktari leronwa ni en kansa ma onyalo mako ji kidienje mopogore opogore, higni mopogore opogore. Daktari pimonwa kacha ni thothne oyudore kuom joma chuo, kipimo kod joma mine. De bed ni kaka joma chuo dak, kaka joma chuo ema thothne madho ndawa, joma chuo ema thothne madho kong'o kod gik makamago koso? Kabisa. Joma chuo ema madho ndawa, joma chuo
ema be madho kong kabisa. To kendo ng'eni dichuo gi dhako pogore nikech wan gi hormone mamiyo ng'ato bedo dhako kendo miyo ng'ato bedo dichuo. Jomachuo, wan jomachuo nikech wan gi hormone miluongo ni testosterone. Koro mano be nyalo bedo ni en weaker than estrogen mamiyo joma mon mondo timang'o kik yud tuo na haraka, to wan to wayudo nikech kaka Nyasaye nochwewa. Erokamano ahinya. E seche ma ng'ato nyalo bedo ni ochich ni onyalo bedo kod kansa mar ng'ut kata mar wich. Ranyisi magi makone ne dende to nyalo chich. Ni nyaka bede ni gimoro racha, nyaka bede ni gimoro sechako bire denda kama ok onego beni bete, onego beni ng'ato dhi neno laktar. Ranyisi magi makineno to koro nitie ranyisi mang'eny to wanyalo chako kaka gi picha gi. Mokwongo wang' ok ne kaka mama ni wang'e nogol nikech kansa ne nitie wang'e, to gini nochakore nikech kin mama ni neno to nokone gik moko maber. Oneno ka wang'e kono bedo gi rumbi mamirimiri matin. Thothne ka wang'i mirimiri bodhi e dokta maloso ga wang' cha to keto ni glasses. Koseketo ni glasses to ni kata glasses no ketni pod wang'i mirimiri. Jok ma kamago nigi ne laktar mondo ng'i kabisa, nikech kaka mama ni gini nochakore ei wang'e kama rateng' no eiye kanyo. Kansa nyalo chakore eiye kuro maketh wang'i no, maketh wang'i. To gin kansa mopogore adek. Nitie moro mamako mna iye kanyo ni squamous cell, moro miluongo ni melanoma be makamaka iye kuro to gi lymphoma be manyalo ketho i wang'i no, mako weto nyalo donjo nyaka yo buongo ni. Thiedhe en gole kaka nogol no. Samoro be jok moko waneno ka biro mna gi ng'utgi emokuot. Tuo mar mumps wang'e nitie ga tuo miluongo ni mumps ma nyithindo yude sana to joma dong be nya yude. Lakini mumps kin go nego rum. Tido ni in buti tika kuta kama mumps nitie no. Tena na gima dhi mna mbele. Timi yath mar mumps to kichangi. Omedo rameda. Onego cheki nikech onya bedo gi kansa miluongo ni ya gland makelonwa olaw miluongo ni parotid kaka kuom mama ni. Okonego bedni tok ng'uti ka kuot kamano. Ma kapono nitie kod tuo ni to kosethiedhe kochikire no kosiko duogo kata othiedhe to dok matin to chako medo ramera. To en gima mos wacho ni kansa en gima dhiga mos. To kendo thoth kansa matimore kuom ng'ut gi wich gin kansa madhi mos ok gidhi haraka sana. Kansa gi be ng'eny kabisa ginyalo bede kaka wuoyne ne gino chako mana ni owinjo ka ume golo ga remo. Thoth ji ka in gi tuo mar pressure to umi ariyo golo remo, to kendo ka umi konchiel ema golo ga remo, umi konchiel ema golo ga othinyo. Onego be ni umi ka in gi homa to umi ariyo golo othinyo, ok ni komoro achiel. Koro kansa thoth ne biro ni umi achiel kende ma shida nitiere. Aito mos oneno ka koni chako kuot, aito mos odhi osiptal tiwacho ni en gi allergy to gin dhiga mos gimok rum mobedo kansa. Koro mae monno kata kuom nyithindo mang'eny ni etok umi kanyo wanya bedo gi kansa. To kansa ni chako mos to obiro mana kaka remo wuok to mana komoro achiel, othinyo wuok to mana komoro achiel, to wiyi chako bari to mana komoro achiel. Jok moko nyadhi makoro kata mana bath wang'i achiel koro ok tim nade, ok ti, obedo paralyzed. Aito jodongo mang'eny ma osebedo ka madho ga ndawa kabisa, thothgi samoro onge gi shida to shida mare bet mana kanye e ng'ute kae mano kanyo rungrung kuot. To nya rungrung makuot to krum. Imi antibiotics nithiedhi ni nyabedo gi tonsil no krum. Tonsil ka in go komi antibiotic 5 days kata mana 7 days onego be ni orumo michango. Koro jok moko biro mana kamano. Koro manchiso ni nyaka wang'iye kucho mang'in to ae tang ni kato ae throat ni kato ae kama voice wuoge. Mauro monyiso wa daktari ni kansa mag ng'ut kachiel koda ka wich mana kaka ni wacho ni gin kansa kidienje mang'eny kaka mar wang' ang' nwaket ni en kansa mar wang' te en e wich to omako nyaka ng'ut bende ma ang' miyo ng'ut ng'ato kuot bende en kidieny mopogore manyiso ni wantiere kod kidieny madhi 10 mopogore mag kansa mamako wich kendo kachiel koda ng'ut. Kendo moro be waneno ga kabisa ka chando ji idhi kuom daktari mar lak. Ato daktari mar lak inyiso daktari ni tinde no ka laki ochako wuok, ok igori piny kata laki bedo loose. Ntiere igama lak nyithindo wuoke joma ka teenage kanyo ma lak gibo wuok to lak gichak wuok manyien madong kendo.
tido ni ng'ama kaka iki 40, 50, 60 na 80 lak ichako bedo mayom yom aito luar idhi dentist to ging'iyo to giketo ni lak moro aito bang'e kendo ochak lak muok. Thoth joka ma nyalo ni kansa mochako dongo mano kang'e kanyo kaka wuoyi ni kansa ochako donje gam ne kan odhi ogolne lake no kose golne lak no to gino chako wuok to chak ka dongo to dongo kaka no bedo maduong'. Jok moko be samoro mana level kansa mar lep ng'eny kabisa idoni ibinjo ni lewi okorami tinjo ka gimoro nitie sami chiemo to chal ni gimoro gwariga nyadhi e hospital wacho ni in gi maybe infection gimi yath itiyogo to gino dhi mana mbele gino dhi mbele manyakta mana loko lewi obed na gimo nono to ng'eni lep en gima duong' kabisa nikech lepe mi chiemo go lepe ma konyi e wuoyo to kaka mar kansa mar lep ng'eny kabisa samoro en na idhogi kata mana iye kuchicho waseno joma biro ni no winjo ga mnaka gimo chalo ni gware ko chiemo tunyo ka chalo ni chiemo makore kanyo kare kansa ne mochako kanyo koro onyalo mako fuonde lep gamari umi kata mana lep ka be jok moko do bedo mnagi kuonde lep go do ka kansa chakore kaka kidonda matin samoro nyadhi jok mo tiyo gi sigara kabisa jok ma chuo gido ka koro okonyal yueyo mocho ni keto ne mana tube nikech cancer block voice box koro gima kendo wanya wacho ni ere signs monego ng'ato ng'i kabisa in gi flu mokrum to flu ni no umi wuok achiel remo wuok umi achiel wi bari mokrum gine ng'uti ido ka chako kuot en kuot ma ithiedhi to korum laki chako wuok to kena ka gimoro goye dhogi chamoro ido ka kigo maswak to remo wuok to remo kata wuok ating'i to kine gimoro kata ido ka dhogi chako golo tik mok ber teni nitie kamoro kucho ma osechako lokore kidonda molokore adhola to kine koro mago gik ma kineno ber mondo idhi neno daktari tuoche gi mang'eny daktari ma idoga gin daktari miluongo ni dentist ema thoro fwenyo gi lakteche mag lak gi dhok lakteche mag lak nikech lakteche mag lak ema ng'iyo ga i lak kuonde go ema sami nkini sama lak tidhige to sami dhi ir laktari mag lak onego ing'ise mondo ng'i iye kucho mang'eny dhogi mang'eny kabisa koro kokalo kar lak kanyo gi throat ni to onyalo dhi piny koro wakawo daktari miluongo ni ENT so ENT nyalo ng'iyo kama voice box diere ka onego laktari makanyanga nikech ging'iyo gi kamera moko ming'iyo go iye kucho koro kin ng'ama iki osekalo 60 yudo ka kichiemo tuno ka chiemo tek nikech samoro chiemo ok donjo maber kata iwinjo ka sauti mari wuoga maber to sauti ni chako bedo ma lal matin kiwuoto wacho kuog maber jok ma kamano check kabisa nikech thoth gi bedo ga gi kansa miluongo ni larynx ma no affect mana kama voice box nitie Ponono ni kitudori kodwa chendo en penj laktar kawuono wang'iyo kansa mar wich kachiel kod duol gin kidienje mopogore opogore mag kansa daktari opimonwa kacha ni nitiere ranyisi ma kineno to kikiriti tem matek mondo mi ne laktar kaito bendo pimonwa kacha ni ponono ni ok idhi ga neno laktar mar lak lakteche mag lak kata dentist ema thoro fwenyo ga kidienje mopogore opogore mag kansa gi omiyo mana kaka giwacho ga ni diri e higa tem mondo mi ne laktar mar lak kikidhi mabor kikisudi wakaw yueyo bang' thuolo machuok waduogo kod chenro wa seche mwakaw yueyo inyalo oro ote machuok kokalo yor SMS namba mar SMS en 23600 inyalo tudori kodwa Facebook live bende en Ramogi TV hashtag en penj laktar kata YouTube bende ibro yudo wa Ramogi TV mondo mi penj laktar daktari nitiere studio odhi duoko penjo ni duto te. Kura yangu ndio jibu langu. Wewe pia utajipanga? Mtasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tutapewa tax break holiday kwa health. This time, si ndo kusema. Sure. Kweli, baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke. Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shabiki Jackpot Bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. Chris Owino ka Nairobi, ma Ramogi TV. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, mwadilifu na mwaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, wantiere kod Dr. Chieng wang'yo kansa mar wich kachiel kod duol. Gin kidienje mang'eny mopogore mag kansa. To nikech gimako wich kachiel kod duol, waketo gi kanyakla mondo mi wang'e ni to gin mage. Ranyisi mage makineno to nego beni chich. To gik mage makitimo taming'a piny nyalo kelo ni chandruok. Daktari pimonwa kacha nik madho kong' ahinya
kuom higni mang'eny nyalo kelo ne chandruok. Ywa ndawa ahinya nyalo kelo ni chandruok. Chamo chiemo mokare nyalo kelo ni chandruok. To ahinya ne rawere bende madonjo e yore mag terruok, e yore mokare kaka e yor dhok bende nyalo kelo ni chandruok. Daktari kane pok wadhi e yweyo ni pimonwa kacha gimomiyo ochopo kama koro kansa ni owuok e yore mag nyodo to chopo nyaka e wich kachiel kod duol kokalo e yore mag terruok nikech virusi gi kata kutegi kumonego beni gibede ok en duol to nikech koro ji oloko kaka ji odak ka gimi transfer igole kati kete ka emomiyo koro dhi kelo ni chandruok e duol kachiel kod ka wich. Wamul kanyo matin kapok wadonje picha machielo mane wantiere godo ka. Mano en gima nochak nen kuom higni 23 gi laktare ma Amerika kucho kane gineno ka tuoche mag kansa mar jok ma head and neck gi ne ng'eny ga mane jok ma otegno jok modego aito gichako neno kuom jomatino to mano be ndalo ma tuo mar ayaki ni ochako bede. Ato kane gicheko gine giyudo ni ka gigolo samples mang'eny ne giyudo ni sample gi virus manoyud kuom dhok kata tonsil kata mane tang joge noyudo ni virus no be miyude tuo mar cervix. Tuo mar cervix en tuo mikelo gi terruok. Koro joge thoth kino no kano pim gi noyudo ni gin jok matindo, gin jok ma igi ni matindo ni 50. 40 kanyo ne ng'eny to dhi nyaka 30. Nok gin jok madongo ka jok madongo ma igi 60 ka noyudo ni en gionge gi virus no. Koro noyudo ni kare wagolo terruok ni ochak. Koro jok kono timne gi interview sana noyudo ni kare jogi terore yo mopogore. Koro gikawo virus cha piny gi transfer kaka ni wacho ne gi transfer ko piny kuchicho gikele malo kucho to kaka tinde wanene mang'eny ma hapa ni otimo nego bende wachiu ne jowa ni beda in we ka weche mag ji ahinya weche mag joracheri ahinya ineno ni manen lony en chandruok ma ikelo ne ini wuon inyowa kabisa weche mag donje gige wasunge ahinya wawerego wabeda jorotegi wabed jo Afrika ng'iyo kongewa machon kaka busa no ken kongo maracha ahinya no kokel kansa mang'eny to kongo mati wadonje manyien gi kine okelo tuoche mang'eny kaka mag kansa kaito kata foto ndawa kidieny machon chano pogore gi foto ndawa masani tiende ni wadonje yore joka mang'eny kelo na chandruok matamre gi nono. Daktari ne wantiere kod picha moro ka kopogore kod picha ni mabede e picha ni okipimnwa ni picha ni diher mondo mi wapuonjre ang'o kata en marango. Koro picha thoth jogi boneno jok ma otegno makari ni 60 70 kucho mawuotho gi gigie gimo otwe kama ing'ute. Koro ma en pipe ma muya donjogo. Koro ma waneno sana gin jodongo ma osemedho ndawa kabisa momadho konkra no madho ndawa to weyo ato yudo kansa. Koro kansa ni en kansa mamako kama muya kale tiniki muya irwako iye to donjo e umi to kalo kose kalo e umi kanyo to donje throat ni to kalo mondo donje lungs gi mondo muyo konyi okale voice box kama wach kale. Koro thoth jogi do ka mzee osebedo ka wacho ga ni owuoyo to bedo gi sida mar wuoyo samoro sauti ne lal samoro sauti ne lal mana kako chalo ga ato chieng' moro mzee koro knya yweyo ato mzee ka wuoyo to chalo mana ng'ama paka ma sauti ne ywa machwi mano ngiso wan ni koro kansa no se dongo mo odino pipe ma kama muya kalogo. Pipe ma muya kalogo tin kabisa. Koro mi waketo ga tube ni. Koro tube ni nitie jok ma iketo negi magdago makonji magidak kuom higni mang'eny. Jok moko bro daka kode makata mana Nyasaye ne kawe ka pipe ni magitiyogo. Koro pipe no kineno ngiso ni ng'ano nigi kansa to kansa no osechak thiedhe kamano. Koro ma ok thiedhe ma mana konyi mondo koro obed kaka umi ma muya donjogo. Machopo kamoro ma inyalo tuch duondi mondo ketni pipe mondo mi muya odonji mondo mi bed mangima. Mani manya konyi. SMS en 39000 mano en namba minyalo oro godo penjo mondo mi penj laktari nyalo tudore kodwa kokale namba mainene TV mari mondo mi penj laktari. Facebook page en Ramogi TV #penj laktari nyalo yudwa bende kokalo YouTube. Daktari ayudo penjo machielo ka wacho na kachani owuok ugunja to wacho ni osiko iko duonde kagima okego krume duonde. Osiko iko duonde to sasa muiko duonde en kagima okego okrume duonde oiko seche duto te manyalo bedo ni en ang'o matimore duonde ka momiyo chal kagima gik moko ni e duonde sate otemo iko to kego okrum. Koro ng'at ma kamano ber mondo odhi one laktar. Ka ber machielo onego bed laktar miluongo ni ENT.
Nikech ENT laktar ma ENT bro nigi tube matin, to tube no nigi picha e kanyo, to bro ng'iyo i duondi kanyo mangi maber. Onyalo kawo sample go mopim, kendo onyalo ng'iyo iye ma ino kinya neno mondo gol sample mondo cheki. To samoro boydo ka ji bedo gi duond gi timore kamano nikech gibedo gi acid mang'eny ma igi mabiro malo. To ng'ini tuoche gi ti ng'eny, koro ber mondo idhi laktari motiegore tuoche ma kamagi mondo ocheki maber, mondo ong'i, mondo neni ok en tuo manyachal kama kansa go. Daktari wadonjo ne e screening mag kidenye mopogore opogore mag kansa mag wich nyaka duol. Koro kaka na wacho, lakteche ma timo ne ji screening kabisa gin laktari mar dentist. Koro laktari mar dentist go ber mondo ng'ato idhi kata ndalo 2 diriyo e higa mondo laktar oneni, mondo chekie kacha, mondo ng'i dhogi, mondo ng'i iye, ong'i nyaka kama muya kale, ong'i nyaka i umi kama muya kale go, mondo ging'e nikech gigi thoth gichakore ga matin. To nyachakore kaka homa ma kawaida, nyachakore kaka homa mamiyo duondi koro lal, nyachakore kata sore throat ma ji bedo ma dhi go hospital tithiedho to karo ok gine. Koro ka ging'iyo maber ginyalo ng'iyo magine magiyudi. To recommendation at least ndalo 2 e higa onego nek. To gi jok ma madho ndawa sana, jok ma tiyo gi kong'o ahinya, ber mondo onegi kata moingo ndalo 2 e higa, kata mana kuom dweche 3 mondo ng'eni gik ma ka chakore to make kapod otin. Daktari ponono ni ng'ato ne madho ndawa to oweyo kaka ni pimonwa cha thuolo mar yudo kansa ni bende pod nitiere. Tiende ni ng'ato konego bed ni madho ndawa chutho kata en okang' mane ma kiweyo to konyal kelo ni, ok nyal bedo e risk mar yudo kidienje mag kansa gi. Ko sasa mise madho ndawa to molo ke madho ndawa kadhi ka igni 25 in gi risk no e ngimani te. Te kata ka nise madho ndawa to jok momadhe madhi kar igni 25 nyalo yudo tuo mag kansa gi ma kelo gi wach ma ndawa ni samoro amora e ngimagi te. Koro mokwongo ber mondo kik imadh ndawa no, nikech kimadhe kitiyo kode to koro in gi sida ni nyakelo. Ng'e ndawa be kelo sida moko kaka cholesterol, ndawa ketho adundo ji, ndawa ketho gik mang'eny. Koro ken na kansa kende oketho gik mang'eny kabisa. Erokamano nyawa ka oyweyo waduogo bang' thuolo machuok mondo mi wadhi nyime kod chenro ni mondo wayude weche manyien e yo machuok. Seche ma matimore tinyalo rote ni kokale yerewa mag tudruok mana se wacho ni ka mondo mi penj laktar, Dr. Chieng nitiere studio boduoko penjo ni duto te kako winjore. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanadhaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile, hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno
mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, mwadilifu na mwaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Ushirikiano wetu, tuinuane na ukaribu wetu, tuinuane, tuko pamoja maishani, tuinuane, ushirikiano wetu. Pamoja tusherehekee, sote ni washindi, tuko pamoja maishani, tuinuane, tuko pamoja maishani, tuinuane. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Yupo Mungu mwenye uwezo, asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #
Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Judith Omondi, Kani Nairobi, Ma Ramogi TV. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. %90 of them have already been distributed to the various constituencies in the country. Otese duto mag luto ombulu koro osechopo pacho kaka IBC yango ni chenro mar keyo gibe koro dhi nyime. Siasa mar manyo telo mar Kenya jiwore ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende kawuono koro limo gwenge ma Kisii ne jiwo jopiny mondo bi olut ombulu. Nyalo bedo ni nitie gimoro mong'e ma wan ka wakia. Mondo nyiswa wane kaka wanyalo correct gima kamano. Gavana ma Kisumu oseyo milome mar mbetre mar Amerika ma jiwo jopinygi ni kik gidhi Kisumu e kindeni. Amerika to lero ni milome no ok nyis rach moro amora. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wakawo yweyo ne wawacho ni nyalo tudori kod laktar kokale yor SMS 23600 aneno ka ote donjo mang'eny mokalo. Kapok wang'iyo otego daktari dawaher mondo wang'iyane ni ng'ato oseneno ranyisi mani pimonwa ka. Okang' mane monego beno kawo to kobiro iri kaka laktar. Ere kaka itimo pimo mondo ming'e ni ma e kidieny mar kansa machando bwana ni kapok wadhi e yore mamoko mag thieth kachiel kod kaka wanyalo konyo jatuo. Kamano Ruth, koro kwasayudo ni ng'ato nigi tuo mar kansa oseneno ranyisi ka. Waneno ranyisi mar laktar oseneno ranyisi. Mar ariyo en golo ring'o matin miluongo ni biopsy. Tigole ga gi sindan matin. Koro kosegole titere laktar machielo miluongo ni a pathologist. Koro laktar no dhi ng'iye microscope aito ng'iyo ka cells go gin cells manigi kansa. Ka gin kansa to en kansa ma type man. Kaka nacho ni gin kansa mopogore opogore. Aito kendo sama ing'ien to nyabedo no aka moro to biro kanyo. Ka koro mano osetieka itimo remo, ipimo rembi, nikech nitie kansa moko ma luwore gi tuoche moko, kansa moko ma be part of it iyudo mana e remo, nikech test mar remo no be nyanyisowa ka luwore gi kako yude e specimen cha mar biopsy giluwore ma gichal kamano. Kwasetieko mano iyudo ni kansa no owuok kama en kansa makama aito koro ing'iyo ni to osea kanyo modhi kamoro koro mitimo ni gimiluongo ni imaging kata iwonjo ni scan. Koro wago picha dendi te inyago kori igo iyi mondo ng'ini to osedhi kamoro machielo. To ka tinde be wan gi picha mar PET scan inyang'ini mondo ng'ini osedhi, nikech PET scan nyalo ng'iyo dendi te dichiel to CT scan nyalo ng'iyo mana ni kori, wiyi kata komachielo. Aito mano konyo mondo wabed gi stage mar tuo no. Kwaseng'e stage kwa koro waneno ni stage achiel wathiedho kama, stage ariyo wathiedho kama, adek ithiedho kama, ang'wen ithiedho kama. Daktari kani machako chenro ni wang'iyo kacha fuoni mopogore opogore mantiere wich, wayudo kacha ni duol nyalo kuot, yudo kacha ni ring'o mar lak nyalo kuot makoro leke ng'ato lwara, yudo ni samoro thinyo kata pigum wuok konchiel kata remo wuok konchiel. Kuot ne waneno ka ng'eny. E seche ma itimo biopsy ni daktari, dobe ni ring'o ni kawe kamoro amora mokuot, koso kamoro amora michich ni onyalo bede. Koro wawach ni iwacho ni jatuo obiro to ngiso laktar ni kochiemo to winjo ka gima gwaro e dhoge. Ko laktar dhi kanyo to kawo. Samo be ng'ato nyabiro to ngiso mana ni ng'ute kae mokuot. Koro laktar dhi to kawo. Kose kawo mano mong'e ni mano kansa, koro aito timo scan e wi no tembe mondo ng'e ni to
kama oaeno ema entie koso nyabedo ni kentie kuonde moko mabe oae. Kaber onego bed ni kamoro amora monene onego kaw biopsy no. To nekech biopsy mokaw mang'eny iyudo ni pesa be nyaka ichul mang'eny. Koro thothne wakaw ga kuma ka nitie kuot no ato modongo wang'iyo gi picha mar scan. Kaber to ng'ata moyud ni nigi tuo mar kansa mar wich onego terie theater ato laktar ma ENT kaluwore gi katiyo gi picha moko onego ng'i kochakore umi nyaka kar oboyi. Magi ng'i nyaka iti te, nyaka iwang'i te, nikech samoro ayudo kaka achiel nitiere e umi ka, to kar achiel moro kendo nitie e duol ka, to achiel kendo nitie bath dhogi ka. Mamago samoro kotim ni picha mar scan ok nere, nikech gin gik ma koka chakore pod gitindo tindo. Kaka nowacho ni thoth ji yudogi kaluwore e yo mar tiyo gi ndawa. Iyudo ka ndawa nosemiyo kansa wuok ka, ndawa no be mamiyo kansa wuok e ng'uti, kendo nyalo miyo wuok nyabedo kuonde go te. Wantiere kod simu daktari kapok wadhi nyime. Wantiere kod Peter. Halo Peter, penj laktar. Yes, nyajimo. Machiegni penj laktar. Yes, mani wuoyo gi Peter Luga. Penjo kama nyajimo. Dhi nyime. Aduoki chien kar tonsil mar adundo. Mar duol. Iyudo ni duonda osebedo ga ka ilaga, to aruodhi dire, to ka fulo to okego magolo gin okego ma are white, but within 1 week iyudo nolar. Recently nadhi ir laktar to nomiya yien mag tablet mondo mi amuony. So after 1 week gini biro ga. Koro kang'eyo ni inyalo konye nang'o. Erokamano ahinya Peter. Daktari iwinje maler. Koro Peter onego ne laktari mar daktari ma ENT. Molonye weche duol. Mong'e weche duol mondo ng'i kabisa. Nikech nyayudo ni samoro en gi allergy. Samoro onyabedo gi infection ma chronic. To samoro be ing'iyo tuoche ma kansa. Koro ENT cha ema dhi ng'iye maber, matimne examination gi picha moro iye kanyo manene maber mang'iswa ni to ma e tuono, to ma to samoro ginya kawo specimen mondo pim kaka mano wawachogi. Mondo ng'e ni to gima ne ma chando Peter mamiyo gini dhi to duoga gini dhi to duoga. Ma koro nyako manya laktar molonye weche mag it duol kachiel kod mantiere Dr. Dengere Kisumo matil gi tuo chego. Erokamano ahinya. Wantiere kod Rafael e simu. Halo Rafael, penj laktar. Penj laktar. Machiegni. Ting duondi malo matin. Dhi nyime penj laktar. Iwacho ga ng'ato komadho ndawa to midhiero matin malani bete godoge. To what of ka ng'ato madho njaga ni to edukela mide majomoko tiyo kode kaka yath. Koro mani bado penjo daktari. Erokamano ahinya Rafael. Wabokawo simb Morris kaeto imak gi mondo miduok gi kanyakla. Machiegni Morris, penj laktar. Machiegni penj laktar. Be onyalo dhi e pimo konge pesa? Erokamano ahinya daktari biro duoko. Pesa ma itimo godo, pimo gi duto te, biopsy, test mag remo, imaging, CT scan, PET scan, mago duto te. Wantiere kod simbe ariyo. Wachagi kanyo. Koro wachak gi mokwongo cha. Ma wacho mar ndawa? Not ndawa. Marijuana. No wacho kacha iwacho ni ndawa nyalo kele kato jomoko to madho nyasore. Koro nyasore oseyud ni nyasore okel kansa ahinya. Meno ka wawuoyo to kwawach ga wach nyasore. To kata tinde nitie pinje mitiyo gi nyasore kuom jok ma nigi kansa. Kaka Uganda sani nitiere puothe mi gipidha nyasore. Aito nyasore ni kosekaw ti swage, to koseswage to kar liquid part nature iluongo ni hemp oil iloso maber ma inya thiedhgo mondo okony jok ma nigi kansa.
Koro nyasore ok wach ni tiyo nego tigo to nyasore ok osebedo associated gi kansa. Gima kelo kansa e ndawa iluongo ni nicotine no. To nicotine nigi compounds madhi mana mang'eny kabisa mage makelo kansa to compounds go onge e nyasore. Mino ka nyasore kukunjo ng'amu ng'isi ni nyasore kik imadh nikech kimadho nyasore ti bedo gi kansa. To ndawa tilado nyaka paket mar ndawa ni kitiyo godo ahinya to dhi kelo ni chandruoge kaachiel kod tuoche. Ogol nyaka pichni go tinde paket mag ndawa. Koro en mana gima nitie e ndawa cha iluongo ni nicotine no. To gi chemicals ma en ga iye kanyo tok gik mantiere. Erokamano nya simu mar ariyo ne otenore kod yore mag pimo. Yore mag pimo koro kaluwore gi yore mag pimo NHIF konyo lakini NHIF sani pod ok chul e tuoche mag biopsy. Thoth NHIF bok chul remo lakini NHIF to chulo scan gi picha kugoyi to NHIF chuloni. Maka ponono ni luor ni samoro ok inyal bedo kod pesa kadi kata okumba mar thieth nyaka koro wane kaka wanyalo bedo godo. Mano ber mondo ibedo. Ta insurance mang'eny to ka in go to nya chulo ni tuoche gine thiethruok gi te mar golo picha mar golo ring'ono timo remo mago gi chulo. Daktari kaka ng'iyo sata neno ka thuolowa dhi karumo seche ma thuolowa dhi karumo waboketo kata wabokano chenro wani alia tene ni odiechieng' machielo wabodhi nyime kod yore mag staging kapo no sepim gi giduto te ting'iyo ni ochope stage mane kata wadonje e weche mag thieth kapok wachiko chenro wach mane madiwe wagodo. Wach monego wawego jopiny ni kiwinjo ka nitie gimo machandie kuom wiyi kata kuom ng'uti en gima ineno kidhi osiptal to kibed maber idhi osiptal timi yath to kichangi onego ine laktar ma specialist mang'iye maber mapime maber mondo yud tuoni ni en tuo mane nikech nitie tuoche mang'eny kaka homa mwayudo ma kawaida ma ok gin kansa to kansa be biro mana ka tuoche ma kawaida gi to gimoro ariyo kong'o ok ni kong'o rach to nda rach to kong'o mang'eny ma kong'o mimadha to nami vuta seche teno ok en gima ber nikech onyalo miyo yudi tuoche to tuoche gi thiedho tek to tuoche gi gin expensive to tuoche gi be kiyudo nyalo kata dhi ma landre dendi ma dhi mabor. Daktari akawo thuolo ni maduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e chenro mar penj laktar kaka wasewinjore cha wakane alia tiende ni waboduogo kendo wabodhi kod kidieny mar ariyo wabong'iyo kacha yore mag staging kapo nono ni ofwenye ni intiere kode kod yore mag thieth kod yore mwanyalo geng'o godo mabed achiel isega konwa ni ji obed mabor kod kong'o mang'eny kod ndawa mang'eny kod yore mag chiemo. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi intiere siptal mane? An Kenyatta tinyalo miyo gi email address mara ma en primusuchieng@gmail.com. Erokamano ahinya daktari. Tabu kelo ni namba ma ng'ato nyamanya mar office. Erokamano ahinya daktari. Erokamano. Wabutudore kidieny mar ariyo kwa bomng'iyo kansa mag ng'ut kaachiel kod mag wich. Yudore mane chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. In mibedo kod thuolo no duto te aduoko ni erokamano maduong'a. Kik iwil kod weche ma laktar owacho ritri kata kimadho kong'o kata kifuoto ndawa to kik itime ahinya mabokelo ni chandruok. Mata ye chenro ni en Andutho Tieno kendo nyako odiechieng' machielo kwa bobedo kod chenro mar penj laktar. Akawo thuolo ni mar duoko erokamano makende ne producer marwa Perpetual Koth, erokamano makende ne laktar marwa Dr. Ochieng' kaachiel kod director marwa Bob Wafula wakwayo ne odiechieng' maber mar nyuol. Happy birthday Bob. Oriti uru masani.